Ariyo machenro mar duol kama wagoyo mbaka kawuono wan gi wendo modhi Allen Silas Jakakimba, jasiasa ma UDA kendo en jating' ndaye mar Raila Amolo Odinga ndalo machon. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano. Penjo mokwongo ni ang'o midhi e UDA? UDA en orindi ma timo weche mang'eny e dongruok mag jopiny. Kendo gimodhira ahinya en kit jatelo motelo ne UDA kaluwore gik manowacho ni biro timo ne jopiny to gi gik mosebedo kotimo nyaka obed e telo sani dweche madhi 15 Ker William Ruto. An gadier kendo an gi adier makende ni kodhi ka kodhi ni to Kenya biro kawo okang' higni 2-3 mabiro kendo lokruok mar ngima nyalo bede. Ji te oseywak ni sirikal masani ema hinyo gie mogik. Ito kido mane mineno kaber? Siasa ing'e ni kaka jo ngere wacho en lokol. To wadak e miechwa nitiere gwenge. An aja Mfangan, an wuod Suba North, an wuod Homa Bay. William kane pok obedo ker nitie gik moro nyalo biro timo ne jopiny. Sani kuom dweche 15 go gik mosetimo Homa Bay e sirikande ni kendo en owuon obiro nyadi nuoya ko follow up ko biro ng'iyo to gik mane owacho ma odogo launch mokete koke be gigo dhi mbele to gigo dhi mbele onge kendo gimoro manyalo ng'iyo mandimi abed gi geno ni sirikande ni nyalo tayo piny. Ang'ane muni dong' adong' e ODM ka? ODM ok awuok e kawuono. ODM nawuok e chon moromo. Nawuok e ODM higa achiel mokalo kod juma achiel e wiye. Tapani nawacho gik manomiyo awuok e ODM odiochieng' mane awuok e ODM higa mokalo. Nuonwa nuoya, ang'o meni wuok?